Oi Murenya kwa mgajuang en geno mara ni hirio makare odhiamni mar Jumapil tarik 23 dweno mara uchiel ganario 24 mathoth timore pacho kanya kwa mgajuang anyate pau siasa kabende oganda medo golo pachi kotenre kod paro mar chik mar omenda maganario 24 parni e kinde ma campaigns e yiero mar ganario 22 ne okajatend piny kod lange no sike kanisni kama bene negi chwale singo mane gimi oganda jo Kenya kara kamano kawuono nyakworo mgajuang Tanganolo kokathoth kanisni emakoro ni pinge telo mar Kenya Kwanza kaito bende ne ipinge paro mar chik mar omenda ganario 24 ne waketo wang'o mar nyisi magruto motucho e thoth kanisni mapacho ka e kamoko bende golo barupe kamedo jiwo rawere mondo mi omed twak kata dhiro twak mar paro mar chik mar omenda mago duto gi moko waikoni e chendo ni maratile weche manyien kaito bende ng'eyo ka en Jumapil wabedo kanyo gi twak mar ratil mitao kanyo gi George Bati kawuono no bed gi Ambrose Weda maino kil makata janon siasa gi buka omole jalop Jakom CPK giduto gidhiketo piny Kenya eratil nyakworo mgajuang e twagno maratil bende tao kanyo gi George Bati kata kamano wachao gi mago mwamio pek e kidieny mokwongo. They have stepped forward peaceful, and I want to tell them we are going to engage them. We are going to have a conversation so that together we can build a greater nation. Jatend piny Kenya William Ruto koro wacho ni obiro loso twak kod rawere mang'anyo e pachuka. So young people, I want that you keep your hope going and don't get desperate in things we do. So today, with all these young people, we've told them to be strong in their faith. We've told them to be driven by their faith. Thoth kanise maturka koro riwo lwedo ng'anyo madhi nyime ka gipuoyo rawere kuom wuok oko mar kwedo paro mar chik mar omenda mahigani. Klab mar Gor Mahia okao kombe mar tuke mag Kenya Premier League kamayo kombe margi mar 21 e ligni. Machiegni nyakworo mgajuang chendo ni en naratil bethuolo mar miwa pachi wago kodi mbaka nyiswa ni into iparango kotendre kod wechegi mago motucho he chendo ni mar ratil nyakworo mgajuang. Namba waka kapile en 336 anonono kabende wantiere he Facebook kacho Ramogi TV wantiere Ramogi TV Kenya e YouTube kachiel gi Ramogi TV KE e mbuino mar X ya loko maro en Wilson Ochuka machiegni nyinga Lydia Hokeyo. Jatend piny Kenya William Ruto yangoni oikore mar twak kod rawere mathurka mar winjo ng'ur margi weche motenre kod kaka itao piny Kenya e kinde mar rawere osebedo kakweda yanga paro mar chik mar omenda maganario 24. George Bati chako nar mar ratil giri e repodno e yo machal kod mae. E buari ta jatend piny William Ruto ne odonje kanisa mar Anglican Manyaururu e nyasi mar sidha yanga jadolo Samson Mburu kaka jadolo mar Anglican bade Manyaururu. I will respect, uphold, protect. E kinde nyasi no wach mar ng'ur mosebedo wi paro mar chik mar omenda ne omako mach ka jadolo maduong' mar Anglican Jackson Ole Sapit okwayo mondo lalruok obed e kind rowere kod sirikal lalruok ma jatend piny William Ruto okono dhi timo. The Gen Zs have no tribe, no religion, no class, but they are our children. They are not enemies of the nation. So to Your Excellency and the leadership of this country, this is a discerning moment. Not so much talking, but I think listening to one another and reaching out to one another. I am very proud of our young people. They have stepped forward tribeless. They have stepped forward peaceful. And I want to tell them we are going to engage them. We are going to have a conversation so that together we can build a greater nation. What I want to assure them is that we are concerned about their issues. Kosingo ni gik moko dhi bedo kare ne rowere mathurka. Jatend piny William Ruto koni budget maigani omenda omedi madhi kunde chung'od bura NGCDF mondo sir somb rowere yor basari kod chugo negi mbui ma jomatindo nyalo yudo godo thuolo mag tije. In this year's budget, I have enhanced the budget going to CDF to increase by 10 billion. So that young people can get bursary and young people, we can build ICT hubs so that these young people can get digital jobs. In this year's budget also, we have increased our higher education loans board so that no child
from any vulnerable family can lack an opportunity to be in a TVET or in a university on account of the ability of their parents or guardians to pay for their fees. Jatend piny bende osingo tego demokrasia mathurka kokalo e chiwo thuolo ne bede migepe kod jokero ne ratich oganda mondo tima onge ng'ata ng'ata mamino badgi. We are a democratic country. We build our institutions, whether it is the executive, the legislature, the judiciary, civil society. We will support all institutions to make decisions for Kenya so that together we can be a great nation. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua ma bende ne oyuoro nyasino diro kuoye wang' kanisa kuom yiene moko kuom jotelo diro weche manyiso achaya ne jotelo wetegi ka okwayo kanisa mondo kik yie timbe makamago. We have seen a lot of toxic talk in churches, a lot of insults, a lot of people talking at each other, and we don't want that anymore. Kakoro jatend piny okoni oikore mar lalore kod rowere mar winjo dwachgi e kinde mathoth jomatindo osewuok oko ka kwedo paro mar chik mar omenda ma 2024. Wenge koro rito neno ka jatend piny biro timo mapiyo mondo kwe liet moseneno e gwenge mathurka e wi paro mar chik mar omenda ma 2024. George Bati, Ramogi TV. Oganda e kuonde lamo ma pacho ka onyiso chung' margi e wi paro mar chik mar omenda ma 2024 ma geto medo suru e thurka ka koro gisingo medo bago ng'anyo e pacho ka jumani. Moko kuom kanisni bende ojiwo rawere mondo mi odhi mbele giketo ratiro margi ma demokrasia e tim. E kinde yiero mokadho, kanise ma pachuka no bede ong'ala manyime mar siro ja Kristo wadgi manori kod dwaro kom tend piny Kenya. Kanise no thoro bago rombe mathoth gi jatelono ka ginyiso sir margi kaluwore gi singo mane imiyogi. Kata kamano, kawuono tanga ne oloke thoth kanisni mathurka ka altar onogono mane jatend piny lombo e Uganda e kinde campaigns ne olokore kar kwedo telo mare kod paro mar chik mar omenda ma 2024. E lamo mane mar sidho bishop manyene kanisa manyahururu ACK Bishop Samson Mburu kaka bishop maradek mano yore gi jatend piny Kenya William Ruto, rawere no nyiso ich wang' margi kendo bago ng'anyo oko mar kanisa no mano otamgi e donjo ka gikwedo paro mar chik mar omenda ma 2024. E kanisa mar All Saints Cathedral e boma ma Nairobi, oganda mano yore lamo no ka thuolo mar chiwo luor ne rawere ariyo Rex Masai kod Evans Kiratu mano wito ngimagi bang' obila rakore kod gi ng'anyo mano bagi chieng' tich ang'wen juma mokalo. E kanisa mar Jokopere ma Holy Family Basilica e boma ma Nairobi, rawera moro mano umure gi bandera mar piny Kenya onyiso chir mare e wi kwedo paro mar chik mar omenda ka gisingo medo ng'anyo pachuka kendo sundo piny owacho mondo kiket paro no obed chike thurka. Reject the finance bill. Reject the finance bill. Jodolo makopere kanisa no bende no kwa Uganda jo Kenya mondo chung' motegno. Rawere ma kanisa no to singo medo ng'anyo mar kwedo paro mar chik no ka kanisa no to singo chiwo thieth ne rawere mabiro yudo hinyruok e ng'anyo mabiro dhi mbele jumane. This bill seeks not only to overtax Kenyans but also promote oppression, which generally leads to a very poor quality of life for most people who are endowed, who are not as endowed as the people who are in power. As a millennial, I'm against the Finance Bill 2024. And I also ask the church. The church has been quiet. That is the reason why I'm here. I'm not a Catholic, I repeat. The church has been quiet. And it's high time the youth takes charge and represents the church and represents the opposition. Because currently we don't have an opposition in the country, and we also don't have a church to represent the Christians in what they need. E county Manyeri, Archbishop Anthony Muheria ojiwo rawere mondo mi oti makare gi lony kod ng'eyo margi kendo katopo ne gi ng'anyo kaka ratiro margi gitime e yor kwe kendo gimed nyayo achiel mar oganda. When we use those godly values, like today they were saying kuwa mpenda Mungu ni poa. Yes, that's what we want. We want kuwa watumishi na wenye huduma. Ndoto zetu Mungu atatupa. Tunamwamini Mungu. And to avoid all the vulgar and negative things, even when we find ourselves in adversity. So young people, we hold you in our hands. Please also listen to us. Let's find ways we can talk together so that
what we are going through, we are able to do it in a way that pleases God. Od lamo ma Nairobi Chapel bende ne okodong chien bang' telo mare golo boke ma seo sirikal kuom tiyo gi teko mathoth e rakore gi rawere mane ng'anyo ka gipo rawere go kuom nyiso chir margi kendo kwedo paro mar chik mar omenda no. Gilero ni kaka kanisa gin bende ok gimor gi tend piny Kenya kendo gikwayo jatend piny mondo mi odogi chien kendo winjie ywak oganda jo Kenya. Kwa mbele nyakoro mgajwang moko kuom majodolo maya e county mabaringo okwa piny owacho mondo mi owinje ywak mar rawere ma pacho kae ma osekelo ng'anyo thoth bombe ma Thurka. Kutana gi Bishop Joshua Cheptarus mar kanisa mar Full Gospel Church of Kenya gisiemo piny owacho mondo mi kik buon ywak oganda ma osebedo ka bago ng'anyo. Ne giwuo Merigat Full Gospel Church kama ne gipogo e chiemo ne jogo ma midhiero mar oula kod monj mag maundu noyude gwenge ma Baringo North, Baringo South kod Tiaty. Ikwa jatend piny Kenya William Ruto mondo mi orangie weche mag uchumi ma Thurka. Amen. From the voice of all Kenyans, the demand of too much levies is all over. And we feel that a government with all the humility could listen and know that these people are pressed. They are so much pressed. They are so much pressed. They are indeed pressed. Please listen and to their voice and consider where possible. Mama mboga na yule ambaye hawezi kujimudu waangaliwe na wafikiriwe. Kwa hii tax ambazo imekuwa juu sana, tufikirie, tusikie kilio cha wananchi ili hata tuweze kusaidiana na serikali. Kwa sababu tax ikiwa juu sana kiasi ya kwamba wananchi wanashindwa kujimudu, watajificha na nikupotea watapotea, na tutakosa hata ile kidogo tulikuwa tunataka. Ng'anyo mar kwedo paro mar chik mar omenda magana 224 odhi nyime otieno manyore ute madho kata ute mag math kod tongona mopogore opogore ma pacho kae. E wang' dede mano omake kinde saa 5:59 kod saa 6 mar otieno gi dakika 9 mar otieno. Jochuo thum mong'ere kaka DJs ne ong'ado ngolo kendo miyo rawere mayangore kaka Gen Z thuolo mar wero wende makwedo paro mar chik mar omenda kod mibadhi magikoni ntiere e Thurka. Jafwambo mara Judith Omondi ntiere gi ler. Chingeso saa 5:59 mar otieno e pacho kama ngima. Ma e kaka ne ochali e ute math kod kuonde tongona mathoth e pacho ka. Jomatayo ngolo chuno mondo mi oneg thum kendo chiw thuolo ne rowere ma oting'o duondgi e wero wende makwedo mibadhi. Simbe gi omok toch wer magisayo go loch mar jatend piny William Ruto. Kuom dakika 10 kolo chung kendo wer mar kwedo paro mar chik mar omenda ma higa 2024 okwako kor lwasi. Ka bende ne gichiwo luor margi ma ogik ne Rex Kanyike Masai, rawera manyicha wito ngimane e kinde ng'anyo mar kwedo paro mar chik omenda. Moko kuom jotelo manyicha okwedo paro ni od bura bende ne omoli e ute math mar riwore kod rowere mag Gen Z e kwedo paro mar chik mar omenda ma higa 2024. Rowere makwedo paro mar chikni pod omedo mako chung mar dhi nyime kod ng'anyo e gwenge mopogore opogore e pacho ka jood bura biro medo twak kendo chiwo paro e lokruoge ma owinjo timne parono mar chik omenda. Judith Omondi, Ramogi TV. Jotend Azimio nyiso jatend piny Kenya William Ruto mondo chop singo mar loso kod jo Kenya e paro mar chik mar omenda magana 224 makoro osekelo ng'anyo e pacho kae. Ka ginyiso jatend piny mondo mi kik kaw mayot duond rawere mosenyiso ni ok gidwar paro mar chik mar omenda ma higani. Jotend Azimio go bende dwani ogae mar obila Japheth Koome kod komanda mar obila ma Nairobi Adamson Bungei mondo mi ogwe tao. Gikone jotend arita ne oketho ratich rawere mane ng'anyo gi kwe juma mokalo. Tukiwa hapa
Embakasi South leo na Nairobi. Tunasema kama tutasikia Jumanne, kwa sababu vijana wa Gen Z wamesema bado wataandamana kiteknolojia. Hawa vijana wanaandamana kiteknolojia. Tukisikia bado wanauawa, ataonyesha bado yanazidi na ule uongo ambao sasa hivi wamejulikana Kenya Kwanza. Tuataka Bwana Ruto hivi serious. You cannot go to Equity without clean hands. You cannot enter dialogue with the youth of Kenya when your police, led by Kome and Bungei, still have blood of Rex and the blood of Evans on their hands. If William Ruto, you are serious about dialogue with the Gen Z and Kenyans, anza kwanza kuamua ya kwamba Kome akome kuwa Inspector General wa polisi ya Kenya. Kocha kore wuok tich makiny nyaka ndalo 7 mabiro, rawere ma obalo gi chik omenda e bade ma Kisumu olero ni koro gibiro dhi nyime gi ng'anyono ka gikwedo chik mar omenda mag 2024. E kinde ma bende gilero ni e kaunti ma Kisumu gidhi yore apis jaod bura ma Kisumu East Shakil Shabir kuom buono romo mar od bura chieng' tich ariyo kendo rem goyo mbulu e wi chik mar omenda. Gimedo bende ni chieng' tich ariyo mabiro gidhi chokore chuny bomano kochakre gokinyi nyaka godhiambo, kendo gilero ni onge chenro moro amora ma koro biro dhi nyime kaunti no kamoting'o nyaka chenro mag somo. Rawerego bende osiemo josiasa makawo thuolo mag ng'anyogo mar manyo oteku mag siasa kendo kwedo timno ka giwacho ni kaka rawere gi onge jotendgi kendo gidagi weche josiasa mathurkae. Sisi ndo tulio-elect and most of you are thrashing out here telling us like we are being sponsored. We are not being sponsored. Ni sisi tumeenda shule, yo knowledge kidogo tuko nayo tumepata shule. Tunaona our country is not going in a good place. It's not going in a better place because of the overtaxation zenye zimeko hapo. Wawacho ni chik omenda mar higa 24-25 en gima otime tok chik to kendo en gima dhi nyoja piny. To wan kaka yudhe wawacho ni gido ok wadware to ok wadware makata kitemo lose en gima onego wit mabor kucho. Kiny mande ang' wadhi e street kendo wadwa protest ne ji te mano vote yes kendo protest ne joma nokodhi e bunge. Shakil Shabir nokodhi e bunge, wadwa ng'e gimomiyo nokodhi. To bunge no e tich mane wamiye ni onego bede en dich mane manomake ma ok onyal biro kacha mowach ni monene mondo ochiw duoko wang'e kuma ochung'e. On Tuesday to koro waloro town. Wadwa kwayo ji te ma Kisumu ni wan wa shut down town, kikiter nyathi school ibe wang'e ni satiyo matek ahinya, wami free leave inyalo yweyo tigo wa solidarity gi kuma intiere no. Wadwaro ni walosi nyaka Ruto winji to ji te manyalo to wabiro romo Kondele tang' wawuothi mwabi nyaka town ka to wapong'o town wate maonge gimoro amora madhi mbele. Daher kwayo ji te ni yawa ng'anyo wani en ng'anyo mamuol, en ng'anyo maonge tulo. Ekini amagiri to dhi mbele nyakoro mgajwa moko kuom jood bura ma Kenya Kwanza maya e kaunti ma Narok to chung' motegne wi siro paro mar chik mar omenda e od bura juma mokalo ka gikwayo oganda jo Kenya mondo kawie thuolo mar somo parono mar chik kapok gikwede kendo gibago ng'anyo e pacho ka. Ne giwuoyo e skul primar ma Intiani mantiere Narok manyandwat e nyasi mar choko omenda mar siro chenro mag somo kama ne giwacho ni paro mar chik no biro bero sectors mag pith ne oganda jo Masai kaluwore ni piny owacho oketo siling bilion 1 mar siro chenrogo. Bende giwacho ni paro mar chikno biro neno ni jochiw thieth kod jopuonj ondiki e tije ka bende paro mar chikno biro neno ni stima ochopo e miech thoth oganda jo Kenya. Hata hizo messages zilikuja kwangu, lakini mimi nikasema kwamba hao watu wanahitaji barabara. Hao watu wanahitaji stima. The cabinet secretary Ndung'u aliandika barua bungeni na akasema tukate budget cuts, hata akakata mpaka pesa yetu ya kina mama ya ngafu. Lakini sisi tukasema hivi, tusipopitisha hii finance bill hiyo mkato itafanywa, na tukasema kwamba mimi nikasimama kidate nikasema nitapiga yes. Lakini bado tutangojea tuone ni siasa aina gani, kwa sababu kwetu sisi tukiwa watu wa mimi sikuona chochote. Haikuwa na effect kwa upande yetu. Kwa hivyo mimi ningeomba tu kusema tukae kwa amani.
Riwruok mar jochiw thieth Kenya Union of Clinical Officers osingo chiwo thieth manono ne rawere mabiro dhi nyime kod ng'anyo mar kwedo paro mar chik mar omenda juma manyien. Kutane kod jakom margi Peterson Wachira mane twak kod jofwambo boma Nairobi gikone kuom ndalo 84 magisebede ng'anyo onge jatelo moro amora mar piny owacho mariwore kodgi kendo moikore tieko midhiero maggi. Gikone gibiro konyo jogo ng'anyo yudo thieth ahinya te kinde ma obila rakore kod rawere kendo moko kuomgi yudo hinyruok e kinde ng'anyo. Thieth ma kama biro timore counties duto ma pacho ka ma ibiro bagie ng'anyono. As a union, we are going to coordinate and provide medical emergency teams. And of course, together with the others who are already there, we had already sent our people, but we realized probably the numbers were low. We are going to enhance and ensure that in every county, in every town where we are going to have this maandamano, that we are going to have teams, medical teams, that will be responding in real time to ensure they stabilize and that these people can be probably taken to hospital in a manner that does not cause more injury to them, so that we can be able to preserve life. Tunaishi kama tuko nchi tofauti na wale viongozi ambao wanaotuongoza. Hawawezi kuwa wao ndio wanasimamia sekta ya afya, waziri mzima, lakini matibabu akihitaji anaruka nje ya nchi. Ni kutueleza kwamba hawana imani na ile sekta ambayo wao wamesimamia. Na ndio maana sisi pia wanatufanya tunakosa imani na maneno yao ambayo yamekuwa maneno matupu bila vitendo. Jatend kweth mathoth od bura mamalo Kimani Ichung'wa osewa jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua e wi kit siasa ma okoni olororego mana masawa mar piny Kenya kar mondo otine oganda jo Kenya duto. Magi timore kinde mag gavana ma Tharaka Nithi Mutho Minjugu osiemo jalup jatend piny Rigathi Gachagua mondo mi owe nywando genni mawuok masawa mar Kenya e pogruok e kindi kod jatend piny Kenya William Ruto. Kaluwore kod Njuki, amen ma Gachagua omako kod jatend piny Kenya William Ruto nyalo biro thiro dongruok ma counties 11 mayudre alwora mar God Kenya. Wakati umechaguliwa kuwa kiongozi wa taifa, wewe kazi yako ni kuunganisha Wakenya wote wa jamii zote. Therefore, those who are asking our president to retreat to his locality and to unite his people, we want to tell them loudly and clearly that the president and the presidency is a symbol of national unity. And we must unite all the people of Kenya from all communities, all regions. And I want to ask President William Ruto not to allow himself, not to allow any of our leaders to be taken down the path of ethnicity, tribal-based politics, or ethnic cult-based politics. Mlitupigia kura tukiwa president na deputy president, mkisikia kuna vurugu hapo, kaeni mbali, msikuje karibu. Wananchi waendelee kufanya kazi yao. Hata Mutho Minjugu akuja kumuita kumwambia sisi kama community fulani tunaandamwa, kataeni. Kwa nini? Kwa sababu hamkutafuta serikali ili mrudi tena kwa siasa, ama hamkutafuta serikali ili turudi tena kupigania serikali nyingine. Serikali ni hii, ile tunangoja na ile maendeleo tuliambiwa, ile ahadi tulipewa ndio tunataka. Dakan prario kodario bang daika karabang sachilo diambo chendo endatil nano Monica Kumu wacho ni kaka Nyan Martin wacho ni wanyise oganda kampani kata sirikal onyise oganda jo Kenya kampani kata kambi maloso taulo magriane joma nyiri kiwacho ni bro manag keto osuru e mago mikele pacho kae to duogo wacho kanyo ni chien kacha kata yudo 120 nyathi manyako nyalo ng'iyo go taulo magria na chando nyithindo manyiri kendo magi osemiyo nyithindo manyiri moko kuomgi odhi tedo chon kendo bago chenro gi mag somo. Koro diere nono ni to dhi bedo nade wacho ni sirikal ong'iye weche motenre kod magi. Samuel Oyugi kawuok Oyugis kaka pile wacho ni entie kodwa kata kamano owacho ni jatend piny Kenya William Ruto kik gombaka mora hewi finance bill owite oko kucha kaka jopiny dwaro. Jona Pidi kantie Kamarok wacho kanyo ni entiere kod wuoro kaka jotelo wuondo jopiny to gin gidich kod yegi mano pache. Lydia Ogweno bende wacho kanyo ni oganda jo Kenya wuok motegno kendo sane gikedo gini wuon ne ratiro magi kaka oganda jo Kenya kata ka onge jotelo. Faith Mzomo kantie Malindi wacho ni osechopo sama koro Generation Z miyo odhi Kenya luyo makare kendo wacho ni
jatendo Raila Amolo Odinga nogoyo ngero samoro ne ok nyal chopo nwa Kanan, kata kamano wacho ni jomatindo biro chopo Kanan e yore giwegi. Neno bende Celine Dion wacho ni aya, erokamano. Sarah Singa wacho ni West Kanyamkago weche gileria hinyo. Gutu John bende wacho ni Ruto nyaka koro winjo ywak oganda jo Kenya ma hinyore nikech osuru ma pacho ka. Obila Shem Otho wacho kanyo ni entie kodwa mora hinya gi weche gi manyien kae to wacho ni kir marwa dogi e chien okonyo oganda jo Kenya. Jo Kenya dhi marach. Mwalimu Jael gi Mwalimu Bernard kantie Migori County nitiere kodwa e chenro. Mindra Till kikidhi mabosh. Miaka minne ya kujiandaa, miaka minne ya kujua ni nani mbabe wa kandanda bara Europa. Wakati umewadia na mwaka huu hapa ndipo. Mechi zote 51 zitatangazwa moja kwa moja kupitia vituo 13 vya radio. Ni nani atatuzwa taji la babe wa kandanda bara Europa? Ungana na watangazaji gwiji kutoka vituo vyote vya Royal Media Services tunapobainisha mbivu na mbichi kwenye kinyang'anyiro cha kombe la bara Europa Euro 2024 live. Moja kwa moja kutoka Ujerumani. Shikisha Mili na Euros with Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 587. You guys watched the game last night? Of course, on Showmax. Showmax on board? Yeah, the Showmax app on your phone. Every Premier League game live for 500 bob a month. Go serious? Oh, no, niambie. Match highlights, previews, reviews. Gold Rush, The Righty Show. I love that guy. And don't forget your documentaries. And you can rewind and pause any game live. This is the one game I need us to rewind right now. Let's go. Bro, I think it's Mike's turn. Shika the new Showmax app today and get every Premier League game live on your phone for just 500 shillings a month. Shika Showmax, streaming for Africa. Lego. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Machiegni kendo nyakwara magajuang chenro Enratil wadhi mbele gi miweche manyien. Ng'atachielo wito ngimane ka mwandu manigo gi pok oyangi owang' bang' mach wang'o ute ma ohala ariyo e sekta kata kar stand mar nyamburko e chuny boma ma Migori. Tho mar ng'atachiel oyangi kod jatend obila ma sub county Masuna East Ruben Kemboi mach manomuoch kar saa 8 mar odiochieng' ma okelo lal mar ngima mar dichwo achiel kod mwandu mathoth pok oyangi gima ne okelo. Joel Kimilu mane nitiere kod kar loso kombe en achiel kuom ja ohala ma oyudo lal e masira mar mach kowacho ni owito mwandu mane giloyo siling 250. Johala gi wacho ni ne gitemo nego mach ka ikonyogi kod masin nego mach mar piny owacho mar kaunti ya Migori manochopo mapiyo, kata kamano giwito mwandu mathoth nikech kaluwore kod kaka majno ne kakne. David Otieno ma en achiel kuom johala wacho ni thoth johala ma mwandu gi owang' yande okawo mana hola mar ohala ka bende ber ka piny owacho koro konyogi. Gimokele pod ok wang'eyo maber ahinya. To ne osaka ka dhano ng'eny kendo osaka ka watimo ohala mopogore opogore.
majini oketho mwandu wa duto te. To ne jo Osaka ka mostly watiyo gi loan. Kendo nyaka sani pod ok wang'eyo ni loan wadwa chulo nang'o nikech ka ema wapidho godo nyithindewa, ka be mwatero go nyithindewa bende sikul. To majini owang'onwa gik moko ma worth millions mang'eny e Osaka ka. To awadwaro mondo mi wakwa serikal ni fire gari mar to mar nego pi othin sana, kendo kano biro ka to otemo nego mach, to mach ne ng'eny kabisa. Omiyo gari no onego mach kuma ne nyalo, to moko to konego mach kendo chako tugore kendo mach liel kabisa. Bang' dakika matin bende wapoyo kachiel kuomwa ma jatich Osaka ka bende owito kendo ngimane e korido kanyo. Matiende majini no ng'eny kabisa. Wakwayo serikal mar county marwa ni temuru mondo mi county obede kata mane geche manego pi, manego mach. Gibede kata geche 2 kata mana 3. Mali mimi nikiestimate mali yangu imechomeka kwa hiyo nini. Sababu hata jana peke yake, jana nitumana leather 50,000 imechomeka yote hapo nyuma, na hizo maviti zote zilikuwa ni estimate ni around 200,000 zimeenda. Odiochieng' yango chieng' mon liet e piny mangima, chiliel moro mawuok e gweng' Hamarai Kanyaika e Kolwa e kar chung'od bura ma Kisumu East nobwonjo bang' ka nogerne ot chenro ma itayo kod riwruok mar Dr. Raymond Omolo Foundation. Eunice Ogola ma en jaiga 61 ma en achiel kuom mon liete ma kwan gi koro sani ingo 30 e alwora ma Nyanza ma osesir kod gedo mag udi manyien e chenrono. Wacho ni sani koro entiere kod geno ni kata ndalo ne e piny ka koro biro medore. Chenrono geto mon liete ma ochando mathothgi bende anyuola ojwang'o. Tembe haraka. Asebedo gi thagruok nikech kama ninde. Kani yuda ka nindo tinyalo paro ni janeko. Nikech kiyudo ka riera pien gi dhok ne en gima wich kuot. To maduong' agone Raymond Omolo erokamano gi joge. Gitimo na ber. Gitimo na ng'wono makata sani kibiro to an dhano. Anago mana erokamano. Akwayo mana jowa ma jodala ka joluo mondo wasirru sirikal, wasirru wuodwa Raymond Omolo mondo eko med yudo teko mang'eny mondo med timo gigeki. Kawuono odiochieng' mar widows kata jok ma onge chuogi, to waneno ni onge tiende mondo wadhi kamoro to wabika kech mama Eunice mwabiro ka ninjo osebedo kadak marach kabisa. Ngimane te osebedo kadak marach kano inso daktari Raymond Omolo to nawacho ni odiochieng' ma kawuono ma jok ma onge chuogi celebrate ne. Wabie Kolwa ka mondo wa celebrate kode. Tunasihi wa Kenya wenzetu pia popote ulipo, tembea kama kuna wajane katika eneo lako, tafadhali usiwaache kwa sababu kuna vitu mingi ambao wanapitia. So tunasihi siku ya leo tunaposherehekea wajane wetu, tunaomba mtembee pamoja na wao na pia tuweze kuwa kama jamii moja. Emago mag tuke club mar Gor Mahia okawo kombe mar adhula lig maduong' ma pacho ka bang' chiko lig gi points 73 kendo ndiko historia toka kombe margi mar 21. Kogalo mano dhiala Yanga odiochieng' ma kawuono lap ma Kenyatta Stadium county ma Machakos. Gor Mahia nolo club mar Bidco gonde 4-3. Jatugo Benson Omala nolo gonde 2 kendo tiko season gi gonde 19 gonde mathoth ma olo season ne. Ma bende en tugo mogik ne Jonathan McKinstry kaka kocha mar Gor Mahia bang' keto koke orak mar tayo team mar Gambia. Gor Mahia koro biro ting'o nying Kenya tuke mag CAF Championship League kwa tukego mane ok gitugo season nikech rem yudo lesson kowuok kuom CAF. Think you see today, I want the supporters not just of Kogalo but of all teams to come out in their thousands to support the teams, you know, because Kenyan football is coming back. There's no doubt it's been on a low point for a few years, but we can get Kenyan football back to the really high standards, you know, full stadiums, high quality football, high quality pitches. So that's what I want to see over the next 3 to 5 years. All these new stadiums that are being built, I want to see them full with fans like today. And, you know, I'm going to be looking on now as a fan, not just of Kogalo, but of the Kenyan League in general.
Tim Kenya manyiri mahigni piny mar Apagabiro Junior Starlets biro rakore gi tim mar Ingresa, Korea, DPR gi Mexico e tuge mag pinje duto higa mag 2024 mibiro bagi e piny mar Dominican Republic bang' keto e kanyakla e grup mar C. Kenya mabiro tugo tuke mag pinje duto e thuolo margi mokwongo biro chako tukgi mokwongo gi tim mar Ingresa tarik 17 dwe mar 10. Tim mar Ingresa ma bende iluongo ni Young Lionesses osetugo e tuke mag pinje duto nyadiriyo ka koro ne gitieko e thuolo mar 4 e higa mag 2008. Junior Starlets nong'ado tiko mar yuore tukegi kendo ndiko historia kaka tim mokwongo wuok Kenya bang' loyo tim mar Burundi gonde 5-0 e tielo 2. Timbe mag grup moket kanyakla gi riwruok mar FIFA manotimo chenro makama e piny mar Dominican Republic okinyi ma kawuono. Gikanyo mateke kikidieny mokwongo mar chenro mar Atil Nyakorom Gajwang' Mwalimu Eunice Kantie Nyamonye wacho ni lamo gi ler girito twak kanyo gi Rispa kod Agnita Migori County. Nyakorom Gajwang' nikech sa yie nawe thuol ne George Bati onyisa kacha ni entie gi wende we wach owuoge dho faras owuon kiani en faras mane jong'anyo lalgo mar polisi so in faras mane. Erokamano Lienya Lydia kuom kelo weche manyien manimba kendo mamiyo oganda bedo gi ng'eyo. Gima duong' ka en ni odiochieng' ma kawuono kokalo kata mana report ma ichiwo injo ka koro chung' medo wuok mopogore opogore jo kanisa bende koro chal ka gima nyiso oganda ni ng'anyo to nyalo dhi adhiya koro time gi yo makare. Ng'anyo otimore nyaka e kuonde math ma kinde duto te iwacho ni ng'anyo chakore sa 12 okinyi to rumo sa 12 odhiambo. Wang' ni nodhi nyaka gitiyo nyaka overtime. Koro penjo mara maduong' kawuono gi wenda e Ratil an kod okil ma bende wan godo ka iluongo ni okil Ambrose Weda wan kode ka kachiel kod Buka Omole man jalup jakom mar duond bura mar Communist Party of Kenya. Okil Ambrose Weda en janon siasa kendo jakanyo mar UDA ma bende wadani mondo mi wawuane kodgi Lydia kawuono ni ginyiso to dipo ni ng'anyo ni oyiengo Kenya kech kiwinjo chung' mopogore opogore jomoko wacho ni chal ka gima pinje maoko koro donjore kendo siro jong'anyo yore mag omenda to sirikal bende koro wacho ni oyie mondo gilos kod jokanyo ma gin rowere ma pacho ka mosebedo ka bago ng'anyo. Koro en penjo maduong' en ni dipo ni ng'anyo oyiengo Kenya ma e wach modhi wuoye kawuono e Ratil odhiambo ne. Nyakorom Gajwang' duoko mar penjo no kadipo ni ng'anyo otungo Kenya biro ni mane twak mar Ratil na wasebedo gi Wilson Ochuka jaloko marwa oriche masani awei e lwet George Bati gi wende nyinga Lydia Okeyo. Asewacho ni nyathini toko winja to thani oseguro tiende dalani. In a world where faith, Yesu Kristo malamoni, fear, sacrifice, and the complexities of father-son relationship collide. The son must choose his path and his own legacy. Watch this emotional and riveting story of Dennis in Where the River Divides. Watch the best content on the go only on Viusasa. Nyikwara Mogajwang' ma en Anko Eddie kaka ung'eya mondo yud thuma mar nyathi nyakach kaka skiza tune mari idiyo star 860 star 416 hash. Ramogi TV e od jothumbe duto. Miaka minne ya kujiandaa, miaka minne ya kujua ni nani mbabe wa kandanda bara Europa.
Wakati umewadia na mwaka huu hapa ndipo. Mechi zote 51 zitatangazwa moja kwa moja kupitia vituo 13 vya redio. Ni nani atatuzwa taji la babe wa kandanda bara Europa? Ungana na watangazaji gwiji kutoka vituo vyote vya Royal Media Services tunapobainisha mbivu na mbichi kwenye kinyang'anyiro cha kombe la bara Europa Euro 2024 live. Moja kwa moja kutoka Ujerumani. Shikisha Milii na Euros with Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 587. Hera biro nyagore gi pek maduong' moloyo. Ela ni utuchewi makataka wuoyo kodi to kiwinja. Ne ok giparo ni hera margi ne nyalo lokore lweny. Will you make me the happiest man? Tukipindogo kadua. Mana sama ne giparo ni weche ne ok dhi bedo matek ahinya. He is my brother. What will people say? Forget about it. Nyego nyalo miyo ng'ato donje e tim marach. Wach nigi ela. Amado. Nikech weche mag hera, yiero ma watimo nigi pek mamage. Ang'o mosetimore marach? Kit. Mara ewi Nam Cinema. Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Mana Ramogi TV. Piny koru to rugi mage. Weche manyien. To chuny mbaka en nyiero, ywak kod muodo lak. Matwak kod duond jopiny. Nyakora Mugiajong machiegni neno weche manyien. Ma en Rupiny kod mbaka oromo. Ramogi TV. Erokamano nyakora Ramogi kuom keto Ramogi TV chenro marwa mar ratil chakore sani kama odwa ng'iyo weche motenore kod mago mosebedo katimore pacho ka. Juma mokalo ni nyakora Ramogi obedo juma ma oganda jo Kenya neno e kit chal moro ma ok osebedo e pacho ka ng'anyo tim kuom thuolo mokwongo e piny Kenya ma samoro ne onge rakruok machiel kachiel ahinya e kind jopiny kata jo ng'anyo kod obila mathurka kata bedo ne bang'e to ne nitiere chwer mar remo manoduogo betie to e ng'anyo ma odiochieng' nodwa time yo ma samoro jok mosebedo kaneno ng'anyo mathurka wacho ni ne en ng'anyo manotime e yor muolo ka rowere ne owuok kendo dhi apeyni e bombe mopogore opogore, ok boma mana Nairobi kende, bombe kaka Nakuru, Eldoret, gwenge mag Bomet, Kisumu, gwenge mag Kiambu, Kiamba, kaachiel kod gwenge mamoko bende koting'o Mombasa bende nobago ng'anyo makama. Ng'anyo ma bende nobedo kuom thuolo mar odiochieng' mangima. Penjo koro nyakora Ramogi dipo ni ng'anyo oyiengo Kenya kech kiwinjo weche mawachore kawuono ok mane ute mag lamo kende kata mane e dho jatend piny Kenya wuon William Ruto owacho ni oikore mar biro loso gi joma tindo mar ng'iyo ni to dwaro margi en mane. Bende wacho ni budget ma higa mar 2024-2025 odhi keto maino neno ni joma tindo oyudo kenge makare mag bero ngimagi mag oting'o jiwo weche mag somo kaachiel kod chugo thuolo mag tije ne joma tindo. Penjo mar nyakora Ramogi dipo ni ng'anyo ni oyiengo Kenya mane wach mantiere odiochieng' manyoro jawach lo sirikal Isaac Mwaura to ne wacho ni chal ka gima nitiere pinje moko kata jomoko mawuok oko mar Kenya masiro joma dhi nyime gi ng'anyo. Ang'o momiyi tudo ng'anyo makagi pinje maoko? An ka koda lup jakom mar duond bura mar Communist Party of Kenya kata CPK kendo an kod okil Ambrose Weda bende nyakora Ramogi. Adwani mondo wago kod gi mbaka machiegni ahinya buka omole kuom thuolo mar bire ratil kendo machiegni wakili Ambrose Weda. Mokwongo gi pachu mana gi wach achiel ng'anyo manotimore e Kenya kipimo kod moko moseneno joma thoth wacho ni mae ng'anyo mobedo mamuol kendo ne onge rakruok machiel kachiel. To bende ne en ng'anyo mamuol ahinya koso nitiere kweth moro ma odwa soko jowetegi ahinya nikech waneno ka chwer mar remo bende oduogo neno joma moko bende nondhi kendo orwake sel kata rumand mag obila. Ambrose.
Erokamano nyikwara moga jwanga moso kamoro mar montio de makawuono ni Yesu pake Bwana asifiwe. Praise the Lord. Erokamano Nyasaye miwa piny maber miluongo ni Kenya. Wadakie kata ka wathuthni e kamano to wadak gi kwe, wadak gi order. Wadhi kendo higni 60 wakokne to wadhi. Wantie waduoko ni Nyasaye erokamano. Ng'anyo manyoj otimore. Upogore mana gi ng'anyo mamoko matin. To en gimiluongo ni ng'anyo mosebet. Wasebet gi ng'anyo yore te. Wasebet gi ng'anyo kabinde. Mane bet mana no upogo nikech chal ka joma nyobiro ng'anyo. Nyobiro e holiday be. Ng'anyo mwang'iyogo en joma timo looting. To majo wadgi. To goji. To ketho matokni. To ketho mwandu. Mane ng'anyo mwang'iyogo. Maka koro ng'ato biro kata koting'o maua. Kata biro koting'o sote moro matin to ting'o mana gimondiki. Ng'anyo mineno mwaneno ga kata TV kata mtandao Amerika kocha. Miyudo ka president ochungo loso ka. To loso gi jogi to joka be ni bathe ka be ng'anyo bende ting'o ne gigi. Mane maparo ni generation makoro wan go ni osomo kendo ng'iyogo. Kendo ruako ema koro kanyo obiro to joka ngo to kara ji nyalo kanyo maonge koko, maonge lweny, maonge ketho gi ji. Onge loro dukni, onge loro nderni, onge timang'o. Mano ngiso ni wa mature as a country. Nyithindwa ge mature. To kata ka nying'iyo ge ng'eny gi ok pek ahinya. Ng'ako ker kuome pi to luar kaka kucho. Wan dire mane wang'anyan kana na university. Chieng' ma university okonu wang'anyo. Kwa yudi tu wafuek. Inyalo neno gima ne pok gima ne pundo neno lasi. Koro en gima nyiso ni wa mature as a country. En gima ber, en gima miyo ng'ato bende keto pache. Iwinjo gima ng'ato wacho. To wakono wadhi kanyo. Ka wanyalo dhi kamano. Ka wanyalo chopo kanyo. To kata chieng' ma bunge yalo gimoro to win gi paro mopogore. Tu chopo idhi chung' e bathe to ato pacha ni opogore. Winjuru. Koro kata giwinjo to iluongo gi kisungu ni you have gone on record. History will judge you right. Koro miyo ananeno ka wasudo. All right. Bukanya nini go poro moro manyasani miluongo ni auja maradai ka iwuotho godo e apini ma Nairobi ka kendo kikok gi duol maduong' ahinya. Duol na paro ni kanon nyalo ng'isi ni ng'ama ne duonde okok kamano. En mana Johana Jabatiso ka uwacho biro mar Jawan. Koro buka seyo moko kuom joma nyo temo ketarite ng'anyo ne gidwa tiyo gi teko moko de kare. Ng'anyo mane wantiere go sani kipimo kod ng'anyo mamoko mosebetie. Ineno ka nitiere lony moro mosebet manyalo kelo duoko ma opogore kod hinyruok ma samoro osenene kinde mokalo. Mokwongo adwaro ni mondo mos nyikwara mogi mondo ang'isgi ni koro mino wach mwabiro wacho e Ramogi ka en mino wach manyalo kelo paro moro machielo kawarango weche mag ng'anyo maratipo manotimore e boma ma Nairobi, otimore e boma ma Kisumu. Mokwongo bende adwa jiwo kuma wakili owacho ni ng'anyo manyotimore ni en mana gima inyalo wach ni mana kaka tho lokruok osiko ni rowere matindo mane nitie apaya ma Nairobi ka nowacho maler ni wanyalo dhi e ng'anyo mondo wawach mana pachwa gi gik machandowa gi piny owacho masani. Koro ng'iso ni paro mar rowere gi opogore gi paro mamoko mwasebetie kapok ng'anyo masani ni nobetie. En ni piny owacho to pok oloko timbene. Piny owacho en achiel cha ma kata ji odonjo e ng'anyo, kata ji ok obayo kite, kata ji ok okwalo mwandu mar ng'ato, to piny owacho pod dwaro mana ni mondo oti gi teko mang'eny moloyo mondo ohinygo rowere mantie ng'ono e apayago.
kaka nye wantie e weche mag ng'anyo. Ne watemo mana wacho ni ei piny kae kaneno ng'at matimo maber to nego bed ni wan be wariwore gi ng'ama timo maber mondo wachiw paro manyalo tego sirikal masani mondo chiw ratiro kata chenro manyalo konyo dhano adhana mantie ang'ono maonge mwandu ei Kenya kae. Lakini gi timbe mag piny owacho nye walalo Rex Masai kendo nye walalo sani koro waselalo ji ariyo to jok mano maki kata Eldoret kucha bende pod watemo manyo ni ji adi mano ndhigi ogol mama to jo adi osewuok nikech pod waonge ratiro matimo machalo kamano. Right. Kadi bed ni teko mar jopiny mane waneno nikech Ker William Samoei Ruto ing'eni no omanyo kom kowacho ni en odhi konyo jok mane piny mogik ni rowere gi obro dhi miyo tich ni rowere manye dhi ng'anyo gi ni bro bedo gi pesa e lwetgi ni rowere gi okano kosi koro rowere gi wacho ni gik mane wacho nwa ka wadwaro ni koro kik iwach gi timgi mondo wane ka kwanya timo wanyalo dhi mbele kaka Kenya. Ambrose, winjo ka omole buka wacho ni sirikal pok olokore. Jopiny to chal gima olokore kendo gitimo ng'anyo mamuol. Sirikal to pok olokore. En adier ni sirikal pod tiyo kod teko ma nyalo kelo hinyruok kendo kata manyalo nikech samoro ka ng'ato biro ng'ato nowacho ni gik magalagala itieko yore magalagala. Kopone jogi obiro yo mamuol to sirikal obiro gi yo magalagala. Dong dipo ka jogi chunygi olokore ma gin bende koro gichako tieko weche gi yo magalagala. Ero kamano kapok aduoki kaw mos powuok kuom Martin Pesa. Ero kamano. Reverend Martin Pesa. Analuonga gani His Holiness Father John Pesa One ma Anglican. Baba of the Faith mos. Ero kamano. Iwinjo. Yes. Osiepane. Wacho ni sirikal pok olokore nikech en nyo chiwo nyoro ka koro wadiyo simo. Diyo simbe madongo dongo gi to ji chiemo maber to kalo go gudu to pidho tike. Winjo wajno. Sirikal machon ne nyalo lielo tike ni. Diere mane Moi niluongo ni Moi ema ne wan kucho ma ka multi party warwako Kenya ka. Philemon Letich, God have mercy on him. No wacho ni kitimo ne multi party timo ne gine. Winjo. Kineno wacho sirikal kakalo. To ne wani keko neni keto lwiti kama. Yes. To lwiti echeli bro ng'adi. Titi mene to ang special branch biro lui ka kuru ine ot kendi. Iwinjo wacho. To maki. Ana wuon kane waiko uko Saturday. Sunday gotieno gibiro hall 5 Nairobi University. Gibiro gigola mos nyaka Nyati House. Jumadi. Omiyo sani matinde inyalo siemo polis miel bitikri miel ne metimango mokir kuome pi mochako tingi momi pi mimodho wadwok na Nyasaye lokruok obetie kendo lokruok GSU machonja dinyo nego nyithindo kate girungu giluth ne wan ko wanyi university olor ombera gibiro mage tur do udi kage dwaro goyi to gigomna wi so lokruok osebedi kendo kaka nyo polis otiyo gi joge inyalo wacho ni king'eyo machon te wacho ni lokruok otimang'o osebed pod lokruok wadhi nyime nyaka jo katiba 2010 obi lokruok dhi ang'owa nyime nitie polise mirwako sa to nitie moko manotwak chon pod gintie pogere taya mane rwako gudu to ng'iyo ji apani mago ibe pokiromo kodi ka giromo kodi to gipenjo ji na yaka nani to en goch gi gwech. So lokruok gine ma kaka wagero pinywa ombio kata kanyo wawito ngima ma nyithindo ariyo wadwoko watimo mos kendo wageno ni ng'enyo kaka wabiro dhi mbele kaka kati wadwaro ni jomobiro ma wacho wachgi yes te ko gi peacefully maka gibe gin peaceful to gitie katika ka gitie to gitimo gidhi kuma gi joma nyo timo ng'anyo gotieno midnight ka kuoto ngona chamo whisky nyo police okupenjo Nyongi miela to gichamo na Johnny Walker
to joma be pesa ge tin be chamo kibao Kenya kin to joma pesa ge mal be chamo Chivas Regal to gi ng'anya ng'ama nyo penjo gi omiyo lokruok nitie to kendo iyudo kaka wuono president wuono wa awinjo gimuwacho awinjo gimuwacho chone ni president obed ka to ubugo ko ketok Yesu ni luongo ni fanya fujo wone tinde gi kwe wadwoko ni Nyasaye ro kamano kano iparo ni ng'anyo mane buka gi ne ochako ni kata ma koro dhi nyime mago emoyiengo sirikal emomiyo jatend piny koro wuok oko onge ng'anyo ma pod biro tim ka maloyo ma babo setelone makit sileki nus minute to kata sirikal owiti oko ng'anyo mane golo section 2 maendi en tinde nitie yore mag loso dhano bende dwaro dialogue jo Kenya ka wasechopo kama dwani ang'o iwacho ka president ochopo ti wacho ne gimoro kokwere ti kwere ka iyudo ka nyaka weche madongo dongo koling ti kono kibiling kaka ling no bwana wadwa winjo wa losi so kama wachopeni ok ni ani kuru ne pinyu yingi nyithindo ka nyong'anyo maber gi ng'anyo maber mayo maber mama kendo president boduoge maber wambe waneno ni mano ber kata buka benyo akuro muduoka chone sani special branch no sedwari mose dio gigigo makibiro kato kine so what do you say go buka okay inge wache mokuongo yes lokruok mar sirikal ok en lokruok ni sirikal dwa lokre nitie enga kedo mar lokruok kaka koro ne kiwacho weche mag ndalo mag dictator Moi bo chako wadhi mbele matin wagoyo lweny mar manyo chike 2010 constitution bang mano gi 1990s bende wachako wamanyo multipartism nyiso ni sasa mawagoyo mwakedo ema koro sirikal bende nitie lokruok matimore lakini onge sirikal e piny mangima mosebedo piny wacho ni wan wadwaro bedo gi lokruok mar adiera mar konyo jopiny e pinje duto te nitie kedo koro kedo madhi mbele sani en ni rowere mantie Kenya ka wacho ni waseol gi josiasa mawacho mathoth to timo matin koro ei sirikal mar Kenya kwanza ni rowere ne owacho ni ne wawinjo weche mane kiro wacho komanyo mbulu weche gi okwane kotimogi nikech rowere mantie e Kenya ka pod onge tich mana kaka ne gionge go to kanitie chenro moro ma sirikal temo timo mondo kel lokruok makelo weche mag tich maber rowere wacho ni ok gine mano gineno ka kata e mbui kuma gisedhiye cha makoro gimanyo go yo kornyruok mar iwacho ni content creators ni kende ma piny owacho mar sirikal Ruto donjore go dwaro ga ni kendo timo ngado ong'adie pesa moro magitimo nade magiyudo koro emomiyo weche mag ng'anyo mwaneno sani gi kata dibedie ni waseneno ng'anyo mbele ibiro ni ng'anyo mane waneno mbele go ne gin ng'anyo mane wacho ni nitie jatelo moro kamoro mawuok kamoro madibedi ni sirikal okecho ne kata gikecho emomiyo ji biro ng'ono e ng'anyo weche mag yiero mag siasa lakini sani onge ng'ato maruto nyalo luongo mondo wachnegi ni kiny mondo dhi ogol ji ang'ono e yore mag ng'anyo nyiso ni mondo sirikal masani ochung ng'anyo madhi nyimeno en ni giwacho ni ok gidwar chike masani madwaro nodonjre gi weche mag ang'ono maga iluongo ni peyo ji kositimo gi taxation over taxation mag kawo osuru go koro nyiso ni mondo ker ma Kenya otim gimoro manyalo chiwo nyalo duoko chuny jok mane nitie ng'anyo en ni sani onge wuoyo tu nyako wach ni kata wakili wacho ni weche mag somo to sani mane wantie Nairobi kae jok mane owuok e mbalariany
wacho makende ni e weche mag somo sirikal mar Kenya Kwanza pok otero mbele nikech gimedo pesa mag chulo mbele mag accommodation gimedo koro nyithindo manyine no kowuok e mbalariany mane dhi ng'anyo ka gisejony gi sirikal masani gidwaro ni sirikal masani otimie gimoro. Okay. Wakili, nitiere gima buka owacho ma bende thoro wacho ka bende ng'anyo ni oyiengo Kenya kata oyiengo sirikal. Ng'anyo ma iwacho ma osebed kitayo gi josiasa. Inyalo chik ng'ato ting'ise ni dhi uru mondo uwuo mondo winjru mondo ma orum. To king'iyo kit ng'anyo gi ndalo mana wuon aseneno ng'anyo samoro in bende iseneno mang'eny moingo ma waseneno. En ni iyudo ka jatend piny deko kapok ogolo dhoge kata kapok ogolo duonde mowacho ni wayie mondo walosi. Iyudo ka ng'anyo dhi jumbe 2 jumbe 3 pok jatend piny owuo wacho ni timuru atima gik muhero agolo jotend arita biro timore nade biro rakore kodu. To ma ng'anyo timore odiochieng' achiel mapek. To jatend piny kapok ng'anyo machielo mar juma manyien obiro to jatend piny osewacho ni ayie mondo miyo wabed piny mondo walosi. Ma en ng'anyo maonge jatende ma ok inyal luongo ni ikiani ng'ama chane to ng'ama ok chane. En ng'anyo mobiro e lony manyasani ma bende inyiso ji ni wan koro wadwa weyo timo gima kama to ji wegi timo gik machal kamago e mbui. Ng'anyo masani obiro gi line moro ma koro yiengo jotelo mar piny kata telo mar piny Kenya gi Kenya mangima. Buka akiani wache iwinjo. Yes. Nitie gimiluongo gi kisungu gi dho wagunda ni social mobilization. Yes. Ji mobilize each other through the internet. Mana kaka sani wagarambi meji okrum. Buka ne tiende otot idwa notim operation onge gremo kiketo kanyo tikete gine to ng'ato kono buko siepa ahinya karemba donjo to gine koro idwa wani onge jatende gimoro moro nyaka bed gi what is being pursued to kod ng'eyo matimo gino. So watch moro wuok around finance bill. Finance bill ni tieko right kae to koro ji mobilize kae ji chak yor wine waro mure dho ndara mano ok ni onge jatende wan gi view ma jatelo ni there must be ng'ane apana. So en bende kako otimo kaka ibiro ineno kako donjo koliedo be kako kwega to jatelo miluongo ni William Samoei Ruto king'iye yes to adwa mi two things monego bed ni king'iyo tikon jaduong' ne nigi rieko moro modwa pogore. Last year baba no chwako piny ochwako ng'anyo olova mama ninge ulando kamilande makawuno ne ni kure donge sani gino siepe giloso to noko timo what is step by step please angeni ko makanyo ko dwa gini noko eno wuno beto ng'eto ng'iyo ni gini. Yes. What is the solution? Jomoko ko rakri ke ng'ano go hivi kwa hivi. Yes. To ko napana. Walu yorni. Mar jogi be kaka nyo spontaneous. Yes. Through the internet. Jatelo mariek bende wacho na bende adwa dhi through the internet quickly. Ado konjo thurwa. Awinjo ken wabiro loso. Wabiro timango. Underline the word wabiro loso. Gima jogi bende wacho. No wadwaro tich, wadwaro ang'o. To president kono oyo finance bill to wakalo kwasekalo. To wabiro loso. Gima buka gima usiepa ne wacho jo Communist Party. Joma adwaro mohero free things. President mana ne wareject Kenya ka wagini. President ok tax ji. President kelo mna pache kako odwa tax ji. Joma tax gi gin wabunge. To katiba ma wan manigo ineno. Erumoni wa yini kelo. Wacho ni gigi kao titere bunge to bunge ka matters bedo decided the majority koro kidwaro lokruok titimo gimiluongo ni lobby bwana gini ende wa lobby wadwa no lwar piny mato wadwa no kal ma wadwa no mago luro oko mar wakuru iye maber to ka ng'ato biro no wadwa weto finance bill oko mano to waonge Kenya the government cannot spend wabiro roro wrong signals to the gine makata tije miwinjo wacho biro bedo scattered. Emomiyo nitie kaka samoro ginyalo wacho finance bill to president kuna wabiro bet piny kaka brothers, father, son, owners of the country wabiro bedo kodu kaka uneweg piny to wanyiso mae paro mane wan go to ma mwatemo to buka ge usipane to gin gedhen ke gidwaro communism kama ipogo gik moko nono
to tich ji ok ti karasi akucho mano wach ma wadak okay dawe in fact wantie ndara okwago lweny mar pogo gik manono nikech chama wawacho ni wan chama mar nationalization of banks wawacho chama mar jotich matek kendo wawacho ni e weche mag miwacho ni nationalization of land ni mwandu wa manie Kenya ka nyaka bedie lwet jok mang'eny jok matin manigi mwandu maloyo ang'ono maloyo jomoko koro wan wagoyo sirikal mar ji mang'eny ok mar ji matin mano e agenda marwa lakini mar ariyo madwa na wachi nitie gimose wach mang'eny ka iwache media aneno ka okil bendo chako wache sani ni dibed ni finance bill ni kolwar to piny owacho ok nyal golo omenda mondo tim ang'ono matigo aparo ni mano miriambo nikech finance bill ka olwar kawuono nikech finance bill okelo mana pend chik ma bro donjo mondo okel nitie proposal mosewuokie e treasury kucha mobiro mondo olok pend chik moko mondo sirikal nyalo bedo ni ywayo mo mang'eny kuom ji kata tero pesa kuom ji e yore mag services go lakini manyalo mono sirikal mondo chak tije yo makare nyalo mana bedo weche ma waluongo ni appropriation bill ma allow the sirikal mondo spend but sani kata ne bedi ni finance bill no wit oko onge gimora mora manyalo bedo ni government functions otimnade okethore in fact Kenya Kwanza sani gin kar mondo giwach weche manyalo konyowa gi dhi mbele e weche mag kawo osuru kuom jotich matek matiyo ka gin koro giwacho ni finance bill ni kokokalo to ni onge pesa mabro dhi ka CDF ni onge pesa mabro dhi chulo junior teachers JSS teachers ni onge pesa mabro dhi e yore mag ang'ono mag thieth gi ang'ono gi puonj but ok giwachi ni pesa ma jopiny ok dwa notigo en pesa madhiye apise mag ji giwegi kaka kora apis miwacho ni first lady or the first lady prime minister the spouse Mars prime minister cabinet prime secretary the spouse mar jalup mar jatend piny mage gik ma ji wacho ni pesa madhi kuonde go ni ging'enyie moloyo to onge tich ma pesa go dhi timo ne joma ng'ono ma piny mano e weche ma ji wacho ka to mogik okil en ni sama ji odhigo lweny kama mar loko piny ginyalo bedo ni gi joma dongo ginyalo bedo ni gi joma tindo kaka koro jok matindo nitie lweny go lakini jok matindo gi bende lweny magigoyo sani en riwo kelo lokruok gi lweny manosego gi jok matimo nade mokalo nikech joma omoka gin ne gidil gi jorochere nudil gang'o gi dictator Moi wan wayudo nyathi Moi e telo ka miluongo ni William Samoei Ruto mosebet kode nyaka ne chak koro en bende kako tayo piny obe nyaka wasiem mondo waler nosiepane Communist Party ler ko watieko wach mar ni ka finance bill olwar piny to pod kia ang'owa sirikal wondike katiba mar Kenya sirikal ringo year by year kendo sirikal okitigo kokiketo budget iwinjo budget to kiseketo chik katiba dwaro watieki bunge nyaka kal katiba kosekale budget ema dhi through finance bill kama no sekal kureka ikelo appropriation bill makor to wadhi spend ka onge chik ma authorize to kata mana president ok nyal spend poni ma otimore be wanyalo tiyo gi budget masani mari komenda padi budget masano se expire budget manyo last year marumo di mara uchiel
Okay, wachi. Ang'o mogo kudwa na wajiji? Wachi. Iwinjo. Budget and proposal and paro nyaka loke chik mondo ekiti otigi pesa. Wami kinena America. Sasa ma Congress odagi. Tiwi iwinjo ni sirikal obedo shut down. Karwaka en mna bengo hiro to ka chik no onge to kata kidhi nyime mispend to bang'e ibiro maki ibiro teri e court. Mano wandiko nyaka bed passed. To kete ne sirikal kelo proposal pachgi. To joma nwa yiero ma bunge. Ng'iyo to kone paro ne wadagi ma tu wayiego. Ma wadagi ma wayiego. Koro magi go wagolo oko to ma tu wayienu wakalo. To nege moro mani ting nyathi gi piga ngowa ge napkins ipu koko. Mano banana republic mundu aro mana communist Russia. Kenya ka to wan taratibu kendo capitalist. Mage moro ne bigino be ini dwa ne media house ka koro ma opoge. Moko menga ne ma yeah bwana. Mokwongo jok maloso chike elejiko mana machuok gima temo na ler ne jopiny en ni kata wanyalo lero ni nyaka gidege min wach e weche mag chik mar pesa ni mondo gikel lokruok e wechego mondo manyalo konyo jopiny, but wanyalo neno ni sasaya ma ji dhego mbaka e bunge mondo chik moro kal tibiro neno ka Jakir masani kaka mana kaka no timo cha oluongo ogwelo joge odhigo e state house state house no dhi timo nango gidhi wacho ni position mar party en kama mondo timrango no modhi mbele masasa ma kata mane tokiero nuneno ka ker masani odhi ma omanyo nyaka joma no yier ma jobunge opposition mondo duok kore koni mondo konyalo chuno gik ma jopiny ok dwa mondo kale ngono okale bunge. Nyakora mogi erokamano ahinya. Winjo kako twerore kanon wakili Ambrose Weda kachiel koda jalup jakom mar CPK Buka Omole egi go mbaka kani to bende ng'anyo ni osingo Kenya. Nyakora mogi okang'e ni in kamara tilo chopeno eneno koringo kod mane. Kata kamano Jumapil machielo bobedo gi ratil kapod wang'iyo kaka piny Kenya dhi par ni weche mag ng'anyo to jomatendo giwacho ni gipod gibiro dhi godo nyime. Jatend piny bende wacho ni yie mar loso korgi. Diponi gino yiengo sirikal emomiyo jatend piny oyie mapiyo. En penjo mwabiro duoko kaluwore kod gima jatend piny biro timo. Giko mar ratil. Elo joma siro chendo ni nyingen George Bati. Warom kendo Jumapil manyien oriti masani.